Jotend din e bwo mabul mar Pentecostal Voices of Kenya dwaro mondo duol matayo yiero IEBC, tend obila kaachiel kod duol moriwo wi oganda NCIC okaw okang' mager mar chik ne jogo moyud gi ketho mar nyayo tulo e kinde yiero madundo manyo bagi e kuonde chung' od bura mopogore opogore pachoka. Nyakidi nigi ler. Tulo manyo nenore kinde yiero madundo manyo bagi e kuonde chung' od bura kaka Malava, Kasipul kod Mbeere North pod en gino mamedo nyuolo paro. E ka chung' od bura ma Malava, jalar kom jaod bura ma kanyo Seth Panyako noketho moko kuom nyamburko meke kama chielo mar Eugene Wamalwa nowang'. E kar chung' od bura ma Kasipul, jaod bura ma Homa Bay Peter Kaluma nomonji kendo rodhi gi moko kuom rawere. Tulo makamano omiyo jotend din e bwo mabul ma Pentecostal Voices of Kenya PVK chwalo pachgi ka giwacho ni ok en ranyisi makare moloyo to sani ma piny Kenya ikore ne yiero maduong' ma higa 2027. The chaos we witnessed is worrying. Abigail, of the turmoil we are likely to plunge into in 2027 when the stakes will be higher. Sadly, this should not be the case given that elections are meant to be a substitute of violence and anarchy and a means through which citizens in civilized democracies such as ours express themselves politically in a constructive manner. Nyoko moro wa kageche mag jotelo moko nyaka hotel Panyako kaji gore iwango geche iketho mwandu. Uneno kata gima nyotimre Kasipul ng'ama jatelo kigoyo goganda ne embeleji. Uneno gima nyotimre Mbeere bende ka joma jotend piny gore nyaka gi yudhe adong' godiochieng'. Kara piny Kenya wachomo kanyo. Gikwedo tim matiyo gi rawere marach e nyayo tulo e kinde yiero mani luto mbulu en ratiro mar oganda duto kendo nyaka chiw thuolo ne ng'ato ka ng'ato siro jasiasa mohero. Yudhe wa rowere wa matindo gin jomo dhi e skul kendo gisomo ok onego ti kodgi e yo mitiyo godo kodgi no. Gibe ginyalo mana bedo jotelo. Omiyo ok onego miye siling 200, 500 onego wadgi oketho ngima wadgi nono to en owuon oromo chung' to rowere ge mosiepego ne oromo gone kura. Omiyo wano jo kanisa wawacho kata ker mar piny sani wadwa no wuog oko motegno kowacho ni gima nyotimre no rach, kanisni owuog oko, migepe duto te me Kenya ko wuog oko ka kwero gima nyotimre no. Wadwa ni 2027 wabri gi peaceful election. Kuom mano gijiwo rawere ni yor kelo lokruok magidwaro pachoka en wuok oko kendo ndikruok kaka joluto mbulu. Chal mabiro miyo gi thuolo mayiero josiasa mawinjogi kendo manyalo tiyo negi kaluwore gi katiba ma piny Kenya. Yiero en ratich ng'ato ka ng'ato mar mondo yier jatelo, to yiero nego bed en gir mor nikech wayiero joma kelonwa dongruok. Omiyo wan kaka kanisni wakwero gima nyotimre no kendo wakwedo kendo komorowa to wasewuok oko kaka jo kanisni wadwa neno ni gimoro amora ma Kenya en piny mohero kwe, gimoro amora matimre otimre yor kwe. Gichiwo siem mager ne josiasa bende matiyo gi rawere marach ka gidwaro mondo duol matayo yiero IEBC, duol mar NCIC kod tend arita pachoka okaw okang' mager mar chik ne ng'ata ng'ata mitudo gi tulo manyonenore ka chung' od bura ma Malava, Kasipul kod Mbeere North. IEBC wadwa no kaw okang' maduong' kaka chairman marwa osewacho ka ni ka ng'ato oyud e yo moro amora moko winjore gi timbe mamono moko winjore, ng'ano nego tweye to moloyo duto te ok onego chung' e kom moro amora kendo mar telo nikech wadhi nyayo kido marach e Kenya ka. Kenya irango gi pinje mang'eny e Afrika to gi piny mangima. Kenya en ranyisi mar demokrasia makare. Jotend din go bende dwaro ni jakom mar IEBC Erastus Sethekon oti machiegni gi tend arita mar keto kenge kendo timo ikruok makare ne yiero mabiro. Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi.